Victor, ang'o momiyo dhano wuondore? Ma e kitwa. Ne waponda ponda. Eh. Onge pogruok. Gima lich ma nyo otimore e Homa Bay ma pok otimore nyo onge. Kech ka nyocha koko ma nyo otimore Homa Bay ni gi tulo pok owuok. Nyicha en gima ni ineno ka biro. Koro en mane sani eka Waduoki mana chien matin. Jatend DCP ndalo moko ne nitie Githurai ka. Ne koko obedo e kanisa. Ne en e gwenge mag Kenya madiere, koko nobedo e kanisa. Jolinda Mwananchi moko ne en Ol Kalou, koko nobedo e nyasi mane gintiere. To gi kuonde mamoko e Kenya mangima. Ma nyiso nang'o? Ng'ama onego bed ni kawo ting'? Josiasa, joma tindo, koso en rem mar bad migawo mar obila, koso en ng'a? Jok mikwano go te. Ng'at ka ng'ato nigi ting' monego bed nokawie gini. Taparo ni Victor, kaka wamedo dhi kata kaka ndalo medo sudo machiegni, e kaka wabiro medo neno gigi. Bende gik ma nyo waneno Homa Bay ok gin gik mochakore gi Homa Bay. En mani koro ma Homa Bay ni bet odwa oe ndere ahinya. Nikech nwaneno gigi Mbeere North. Nwaneno gigi kuonde miwachogo ka nyaka obila gi tear gas idiri e kanisa. Waneno gigi Ol Kalou. Ma Homa Bay ni bet ne dwa pogore matin. To opogore nikech en gima ni ineno ka biro. Nye waneno nyaka moro Mombasa ka jomoko nochamo lisasi. Jomoko chamo lisasi. Koth ka dhi chwe Victor, tineno ka polo Dudo. Dudo, polo lokore rateng'. Kendo ka wan korwa kacha to waneno koa gi e got moro waluongo ni got Kotutu. Wuod mwalimu ong'eyo, Ken bende ong'eyo. Kata ineno ka boche lokore, kae tiwinjo ka polo mor. Koro polo ka mor tineno ni koth dhi chwe. Ang'o momiyo ka koth osechwe, to koro wachalo gima nye ok wane kodhni. Koka jomoko ringo odhi e wi got goporo ni oo koth ochwe. Jomoko koka ringo dhi e tie nam ni koth ochwe. Koth ni ineno ka kodhni biro. Mae for the first time aparo ni anyalo dok ne jatend migawo mar obila Kipchumba Murkomen. Mar arita iye. Mar arita. Kech bende samoro wasewachone kae, lakini mae to gima nowacho, gima ne Murkomen owacho, kata ka samoro dhano moko ok nyal here, to nowacho adier. Nikech e paw siasa ka e, Victor, ncha nawacho ni jumbe ariyo mokalo, wiye ma jawil to samoro be wiye ok wilga. En niya, nitiere tools adek midhi ti godo kae. Koro mano otiyo Homa Bay ni en mana achiel kuom tools. Nawacho ni mokwongo en omenda. Mar ariyo, nawacho ni ang'enge gi tulo osebedo currency mar siasa wa ma ok mana Homa Bay kende. Mar adek, ne akwano ni wach mar tulo omenda to gi mar adek wiya wil go abiro wacho ni kanyo. Koro mar ariyo manyo gitiyo godo ni en aena mar tulo ma bende ok tige e Homa Bay kende. En gima wase normalize. Weche matenore gi tulo, weche matenore gi gunism ni. Koro kanyo gik ni koth ochwe Homa Bay, to en mana ni nochwe gi pe. Nogo Homa Bay gi pe. Molwero it bando. Ma giko ni bando moko owang'. Mae ma koro kelo pogruok ni to kodhni ochwe manade to ok ni koth ok chwega e siasa wa ma Kenya ka. Mae mamiyo koro ni idwa oe ndere ahinya mar Homa Bay. Mokwongo, king'iyo kaka ncha ne jamruok gi himruok mar riyo mar siasa to gi riyo mar goruok dhi timore Homa Bay, en gima ng'ato ang'ata nyocha neno. Kweth mar Linda Wananchi to bende gi jok ma nyocha ne giyware godo gi. Mak mana ni penjo ma penjo maduong' e ng'ama notho Homa Bay kuom hawi marach, kendo watimo negi mos jogo ma nyo owito ngimagi nikech kwan ayanga pod ok owuok. To gima duong' ni dhano nowito ngimagi, obila wacho ni ng'at achiel, but dhano no, obila wacho ji ariyo, obila ma nyo owito ngimane to gi miyo gi miyo ma nyocha ma gari ja ohala oweyo. ja Uganda. But maling'ling' wacho ni namba noloyo kanyo. Kendo dhano ma nyocha nohinyore ma nyocha nogo agoa Victor lich. Bende maling'ling' wacho ni nitiere mine bende ma nyocha ne obambi e kindego. Victor. Kopogore gi mine gi, adwa penjo oganda wa mawinjowa sani. Kendo kopogore gi obila ma nyo ogo nikech ne nie yor tich. Gi miyo ma nyo gari otuomo kuom hawi marach e ring ndara kama nye entie. Nyaka jofwambo gi keyo bende nyocha Nyaka owuothi. jofwambo gi keyo bende nye gini ok odewo. Jok mamoko ma nyo ogo ma nyo odhi e rally gi. Kitho Homa Bay kacha to iwacho ni tho nikech ni ikedo ne ang'o? Mano e penjo madwa penjo. Ang'o mane ilaro Homa Bay? Mokwongo kane obila nego jowa ni inego jowa gi tear gas kacha ne wawacho ni ne walawo dherwa mane odhi Kalang'o. Mane jalang'o oringo godo. Chien kacha ne wawacho ni ne wakedo ne Uhuru. Koro sani nyathi manyo owuok odgi modhi e rally machalo kamae manyo polo judo kendo neno kowuok kon gi kon nikech an ok adwa seyo kon gi koni a wuon gun gi weg jogo ng'ane mong'eyo gima duong' ni wang'eyo ni tulo nyo nitiere Homa Bay ng'ama nonegi kata manyogo kogoyi Homa Bay kacha mani iwuok awuoka ot godiochieng' ka jogi geno ni iduogo iwacho ni nogoyi kidhi kedo ne ang'o Okay. Mano e penjo man godo mokwongo. Ang'o ma nyi ikedo ne? Ang'o ma ne ilaro Homa Bay kae? Kenya mane ma koka dwa nwang'o uhuru sani ma nyi ikedo ne? Ma kata kiduogo kogo buombi, tiendi otur, koro iyweyo osiptal, to gi jok mane e od ang'enge sani kata e od ang'ech sani, uwacho ni nukedo ne ang'o Homa Bay? Mano e penjo maduong' mana asebedo kapenjora kuom thuolo ni te nyaka jo nyaka ncha gini timre. Okay. Ang'o milaro Homa Bay? To ok mana Homa Bay kende. Bang' ka penjono duoko ne osetama nikech samoro joma nogo kuno nigi duokono, gima ne gidhi ne gikedo ne piny nikech ng'ato biro nyisi ni nokedo ne Sifuna. Moro biro nyisi ni nokedo ne Orengo. Moro biro nyisi ni nokedo ne Broad Base. Koro kisekedo ne giduto te ma koro ngimani owuok e odhiene, kata kimondo e polo idhi godhiambo, idhi nyiso Nyasaye ni to ang'o mane ikedo ne momiyo koro cham chunyi. Magi gin penjo ma nyaka wapenjre nikech sani koro dhano okawo political advantage, nitie joma kwedo. To nyaka joma kwedogi be iyudo ka gini nie chunygi. Koro mae emomiyo gini en currency mar siasa. Okay. Gima lichie moloyo ni nyathi ma itiyo godo kata kijana mitiyo godo from both sides of political divide nikech ka gini nyicha pod ok otimore nitiere gik mang'eny nitiere kweth jok manyocha nomaki obila nineno kowacho kanyo nitie omak gi, gi loche gi bati gi runge mane iwachogo en siasa mane ma ng'ato kawo dhano to ketie lori to kawo ng'a dhano to ketie pickup gi beti en ang'o mane idhi kedne kacha ma oganda luo nyo ochomo kendo gidhi hinyorene en ang'o nikech king'iyo kom siasa to onge ng'at madhi laro kom piny jatend piny sani koro nitiere moro miwacho ni ogwang' tho e gop wadgi kendo ng'ama ofuwo tho e goyi ma ok gope Okay. nyaka oyaw wi jopiny kapok amiye Wuod mwalimu. wuod mwalimu mondo ogo wiye an kipenja gima nomiyo inyalo go gop ng'ato garungu Homa Bay goch mar adar mano omiyo ng'ato wuok madhi tho ne Homa Bay to ok aneno Okay.